japuonjre Denzel mayande oyudi ka otho e kware moro mantie Juja e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda gikone noiki. Denzel oiki dalagi mantie Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Halia Beach noyuoro e nyasi no mar iko kendo ripod no yo machal kod mae. Japuonjre Denzel ne oyike dalagi mantie gweng' ma Kanjera ka chud bura ma Karachuonyo bang' kane otho e yo moro magalagala tok ng'anyo mapek manobede od bura mar kwedo paro mar chik mar omenda. Joywak mathoth manoting'o rowere mag jensi, jopuonjre wetene, jotelo kaachiel kod jopiny ne oyuoro mar kuyo kod familia mare e kinde mane kowe kar wuodhe ma ogik. Jonyuol mage ne opare kaka rawera mane wiye beth kendo mane oriere, ka giwacho ni bugo ma oweyo familia margi duong' maonge gimoro amora manyalo dino. So Denzel, you are our hero. You are our shuja. If I can talk about Denzel, the way you see him, Denzel ni hui majaber neno. Smiling. Ukimtuma kwa duka ataenda kwa mbio na arudi at his age. And whatever chores he was given, he will do it perfectly. Deno was a good cook. For those who don't know. To some of my friends around, I've been telling you, they know jotelo. We are still waiting for some of the results of the postmortem. Whether it will come out the way it is still debatable. Sometimes you usually find that certain things happen and you wonder why they happen. Ask yourselves, why do they happen? But whoever did it, I don't want to anticipate. But it's quite unfortunate. As the sister said, let them not have peace. Jopuonjre mbalariany ma Jaikwat kama ne osome ne oseyo sirikal ewi tho mar Denzel ka giwacho ni nek mobilo osebedo ka timne rowere mag jensi e pacho ka e kinde ma gitimo ng'anyo margi ok bidiko wigi kendo gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka jatend piny Kenya William Ruto wuogi apisi. And we want to say and announce very clearly that we will defy injustice as we borrow justice and demand for justice of our fallen soldier. It will not be business as usual. Comrades, it will not be business as usual. It will not be business as usual. Whether they give the or, we must find justice for Denzel. None of us knew that fighting for our own country was a crime. None of us knew that standing out to say no to oppressing laws was a crime. But we know it becomes painful. Oh yes, deaths are painful, but some deaths are more painful than others. Josiasa mano yuoro e kinde nyasi makamano bende osemo kalo piny owacho kuom nek mag rowere mosebedo ka ng'anyo e pacho ka. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ne osiro motegno ng'anyo mag rowere e pacho ka kane okoni onge twak mabiro dhi nyime nikech jatend piny odagi luwore kod dwaro mag rowere go eko. We are mourning the death of our brother who was butchered, who was slaughtered. Denzel's face can't be recognized in a coffin because he was thrown in a quarry. You told us that you will stop the Rivayala killings. You've started the quarry killings. Ruto, instead of organizing this country, you are antagonizing this country. And therefore, as comrades, we know that tomorrow we have a date with destiny. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome bende oseyo piny wacho kuom tho mar Denzel ka okone kaka rapar mar japuonjre no apis mar CDF ma Karachuonyo dhi gero classroom achiel e skul primary madhiro kaka yor paro japuonjre no. He must have been abducted. Who abducted him and how did he die? All these are deaths we expect from the authority. The government must tell us that. So I've agreed that I'm going to build one classroom for them and we are going to name it. We are going to name it. You know the name? Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.